Nyakora mo jong mano sigana mlosno kanyo koda Joyce Oduo to kata kamano e diere kae ka wakelo ni weche manyien gi wandhiru thuolo mano mara winja na achiel kachiel ka wuok jafwambo ma ubende wuok Royal Media Services kae nyawdo Melita Oletenges mabende nitiere South Sea odhiambo makawuono wamedo mana rango kanyo ni gin to gin gik mage mano timore kacha achiel kachiel ka to bang'e ang'waduogo mar mana mondo mwatudre kode achiel kachiel miwane mathoth bende mawuoka South Sea kama masira ne otimre. Kama chelo en ni penjo medo wuok ewi ng'ama owinjore kaune okang' kaluwore gi masira mano mar lwar kar rombo piny mar orofa mano gore piny ka dak mano ma South Sea Katen County ma Nairobi kod duol mano mar National Construction Authority NCA duto wacho ni gisiemo weg gedo mano mar odno ma en mana achiel kuom udi ma oserombore piny kendo kelo masira ne oganda ka gikone to duoko maler okwuog mar okang' mar chik ma onego bed ni okawo. Walter Nyambaga miyo ler mar wachno. It was supposed to go to floors. The owner or the contractor or the supervising engineers decided to take it to 14 floors. Mano en jatend migawo mar chenro mag jotije sirikal Geoffrey Ruku ka wacho ni orofa ma ruombore piny South Sea Nairobi piny ne riko oseketne chik mar chopo orofa 12 kende to kata kamano okalo ma ochopo 16. Ma okelo penjo mathoth ni mar en masira mane nyal geng'. Duol mochung' ne podho chenro mag gedo e pachoka National Construction Authority wacho ni odno en mar jago moro manyinge Yusuf Mohamed Yusuf ka kambi matayo gedo mare iluongo ni Abian Consulting Limited. National Construction Authority wacho ni nyocha gisegolo milome kod penjo e kata ka gedo mare poko chakore. Korka kore sirikal mar kaunti ma Nairobi bende koro wuok oko ka wacho ni yande gisegolo siem nyadidek ne weg odno mondo were gi gedo mare kuom ketho chike matayo chenro mag gedo. Oboke mar sirikal Nairobi lero ni milome ne ogol mar kwedo gedo mar odno e dwe mar 5, dwe mar 7 to kod dwe mar 12 mar higa mar 2025. Siem ne en mar tamo wuon odno e kik med chwale malo. E kata kamano gedo no ne odhi nyime kendo dhi mohewo kwan manyocha oseketi. Motele masira matinende achije magin Farah Hassan Jacob, Abdiaziz Hassan Yakob to kod Wycliffe Omondi Onyango ne omaki tarik 29 dwe mar 6 mar higa mokalo ka itudogi kod dhi ataro gi chike mag gedo. E kata kamano ne owegi thuolo bang' chulo fwai mar Sh20,000 moro ka moro. Jodak malwora ma South Sea osebedo ka ywak ni mibadhi okwako chenro mag kaunti ni mar gisegolo ng'ur kinde ka kinde to pok owinjgi. I think the main issue here in county government to pull up their socks. These things have not haijanza leo. Sauti kupiga kelele juu ya whatever high rise is happening haijanza leo. I think as the association have written countless letters to City Hall. Jatend migawo Geoffrey Ruku medo siemo jotagedo ni olure gi chike. Bring upon all those who are doing construction of different buildings, not only in this area of Nairobi but in the entire city and every corner of the country to follow the laws which are supposed to be followed. Mama na chiel kuom masira mathoth mosetimore mag ruombruok piny mag udi. Masira matimore nikech nyawo mar apisas mag sirikal to kod jotagedo. Ranyisi mamoko gin kaka orofa mane olwar e kar dak ma Oruma e higa mar 2016 mane onego ji 37. Mano mane olwar e boma mar Onge kaunti ma Migori e higa mokalo. Machielo kendo en mane olwar e kaunti ma Kiambu e higa mar 2022 e kind mamoko. Walter Nyambaga, Ramogi TV.